Ramogi tarik 22 dwe mar 2 higa mar 2024 nitiere wang' sama yudo weche manyien mago ma oikoni chenro mar ang'ichwelo magi weche ma omiyo pek. And the council therefore proposes an allocation of 450 billion for the financial year 2024-2025. Governor Ramoni nyaka migi bilion 450 ataro mar migao mar omenda madwaro mondo migi mana bilion 391. It's not just a contribution to those that are salaried alone. It is also a requirement for those that are non-salaried. Kenya duto idhi juogi 1.5 mar yuto margi siro chenro mar gero udi manengo gi oyueyo. We have 2 critical patients whom we have transferred from our casualty to ICU. Waweka at least traffic wawili ama watatu wanaweza manage ring road. Wang dede manono kaka geche ringo apeyno yangi ni konye duoko chien masiche mag apaya. Seche ma ji 11 nyaka sano osewito ngimagi e kaunti ma Kisumu tok masiche ma kamago. Erokamano nyakwaro Ramogi kuom Ramogi TV mondo miyud weche manyien odhiambo masani. Parni layo matudruok en 2-3-6-0-1 e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Go kodi mbaka weche mopogore opogore ma okeloni gi lakseche gi nyinga Ochieng Emmanuel. Jaloko marwa en Wilson Ochuka. Jopuonjre mag kuonde tiegruok mamalo koro dhi yudo ute manengo gi ogonyore bo chenro mar gero udi. Kalure gi lokruoge 49 mane od bura otimone paro mar chik mar gero udi manengo gi oyueyo. Jakom komiti od bura mar omenda Kimani Kuria lero ni okang' ma kamano dhi reso jopuonjre mag mbalariany mosebedo gi ting' mapek e yudo udi e kinde mag somo. Jopiny duto bende koro dhi juogi 1.5 mar osara kata yuto mag lokruok manyien. Maneo ni joma ojuoga 1.5 kende emo yudo udigo. Kaka jafam marwa Chris Owino leronwa joma okwalo omenda magero udi ibiro chwado fwai nyadiriyo mar omenda magikwalo. Kaka yo mar keto ji duto e ratil achiel, ji duto koro idhi juogo 1.5 mar osara kata yuto margi e siro chenro mar gero udi. Maen kalure kod lokruok 49 ma jo od bura ne okete paro mar chik mar gero udi. That says for you to be given a house, you must show proof of tax compliance, and that tax compliance will necessitate that you will have paid. The housing levy now is not just a contribution to those that are salaried alone. It is also a requirement for those that are non-salaried. So we expect that even businesses that do not pay their housing levy through employer-employee contribution will have to pay 1.5% of their gross revenue into the housing. Lokruok machielo, jopuonjre mag ute tiegruok mamalo bende koro dhi yudo udi manengo gi ogonyore e bwo chenro mar gero udi. Maen kalure kod jakom komiti mar od bura mochung'ne weche mag omenda Kuria Kimani. Ute tiegruok mamalo ibiro miyo omenda makamano kod bod matayo omenda mar gero udi e pacho kae. Omenda ma jopuonjre biro bedo kachulo mar dak e udi makamago ema ibiro chwalo ne sirikal. So we expressly provided for institutional housing, and now the model is that the money from the fund will go to these TVETs and universities for them to develop the housing units. Then once the housing units are done, they will be transferred to the board or to the fund, and now the money will be recovered from the renting that those hostels are going to give. E okenge mar chielo omenda mar gero udi e bwo chik, omenda ma ijuogo jopiny mar gero udi ibiro keto e agulu moyedhi e bwo chike matayo weche mag omenda e pacho kae mong'ere kaka PMF Act. Chenro mar gero udi bende ibiro tayo kod board moyedhi mabiro bedo kod ting' mar goro chenro mag dongruok kendo chwalo ne od bura. Now this affordable housing fund will be administered by an administrator who will have to adhere to the PFM, to the FM Act and the board. Kimani Kuria lero ni okang' makamano dhi neno ni gwenge duto ma pacho kae oyudo udi manengo gi ogonyore. Board will have to prepare a 5-year investment plan that will be taken to cabinet for approval.
and submitted to the National Assembly. So that means that the requirement that to be subjected to the National Assembly means that we'll have this program not just skewed to particular areas. Chenro mar gero udi ibiro keto e tim kod sirikal mag counties, bad migawo mochung'ne gero udi NHC, bad migawo mochung'ne omenda mag aeri NSSF, kod joket mwandu mag ji giwegi. Ne joma chano dhi tiyo arietha kod omenda mar gero udi, Kimani Kuria wacho ni gidhi moto e badgi. If you misappropriate, say 1 billion shillings, you will pay a fine of double that amount. So we've made it very punitive that any misappropriation of these funds will attract double the amount of money that has been misappropriated, and we're hoping this will go a long way, in curbing corruption, in making sure that public funds are actually spent for the correct purposes. Because we've seen people being arraigned in court for very serious crimes of, someone misappropriated 1 billion shillings and then they are given a fine of 1 million shillings. So that means that it's anybody can, if all of us were given that opportunity, you'd rather go and steal the money and pay a small fine. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kuom dwe achiel sani moyo familia par kod aboro mag jogo manemuk utegi e gweng' ma National Housing e Changamwe Mombasa por jot mana e hema. Ma en bang' piny owacho rem chopo singo mar chiwo negi omenda mondo mi gimany ute ma ginyalo dakie ka girito chenro mar gero udi ma ikonogi nengogi oyweyo. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Bang' tingni monjogi mochiwo muko ute mane gidakie e Changamwe Mombasa, familia 18 pod oleo maonge kuma gidhiye. Gisebedo ka gijot mana e hema ka girito mondo mi piny owacho chop singo mar chulogi mondo mi giyud kuma ginyalo dhiye. To onge kata ng'ama osebiro kae kata wuoyo kodwa. Wadlinde koyo kae, watedo oko kanyo endo. Kaka nomuknwa ot, ok onego bed ni Mkenya ma kawaida itimo ne gima kamano. Matres gi mwaninde, ji adek jok moko ninde kombe gieki ka gibet kanyo endo. Sasa ile tulimaliza kubomolewa tukaachanishwa tu hapo, hakuna chief, hakuna DC, hakuna nani, tuliwachanishwa kama wanyama, nyumba ishabomolewa, nyinyi kaeni hapo. Hatuna namna, tungekuwa hata tuna mahali tunaweza enda, tungeenda. Tungepata hata pesa ya kukodisha hata nyumba kidogo, tungetoka hapa. Kwa sababu kulala nje kama wanyama si kitu rahisi. Giseyo tend National Housing kuom jwang'ogi bang' muko utego mar chiwo thuolo ne chenro mar piny owacho mar gero ute manengogi oyweyo. Ng'ur margi en ni ojwang'gi ka bende idwa ni gidhie ute manengogi ni malo moloyo mago mane gidakie. Si tuko na leads. Tulienda ofisi tukapewa nyumba halali. Wengine ni watu ambao nyumba zao wameachiwa na mabwana zao, manake mabwana zao wameenda mbele za haki, sini zao. Wengine wameachiwa na baba zao, mama zao, sini zao. Mimi hapa niliingia 02, sasa ni 22 years. Manake niliingia nikiwa kijana mpaka sasa nasomesha watoto second 22 years. Sasa ningekuwa silipi nyumba ningekaa miaka 22 kweli. Unawezaje kunitoa kwa nyumba ya 75 alafu unanipeleka kwa affordable houses ya 15,000? It makes sense. Kwa sababu ya kwamba mimi umenitoa kwa 26 years, no agreement, no what. Wewe umekuja tu na kuniambia. Sasa ile watu wako na advantage katika hii affordable houses ni wale watu wako na payslip. Kama hauna payslip unatupwa nje. Kopogore gi mago, tuoche gikoni osenyorogi nyaka ne gichak nindo oko ka kuonde ma ginyalo dhi losore bende gikoni olornegi. Tumekuwa wagonjwa kwa sababu kulala nje, pneumonia, tuko na watu wa asma, kuna huyu mzee ni mgonjwa, watu wamekuwa wakiathirika. Karibu kila mtu hapa ako na barua ya kwenda hospitali. Ukiamka unaumwa na kichwa, kifua, tuko na shida pia za tumbo, ile kupata maji. Wakonyore toku mtoka cha ne wakonyore kae to ne giloronwa, ne gi sil gi ginene gi machine miwang'o go welding cha. Koro sani wadhi e toku mtoka kuchocho kumipuka utakataka. Mimi nimekaa hapa 26 years. Nimelipa rent hiyo 26 years. Hebu niambie, ile choo kama pesa yangu ya tax haikuchangia ile choo, ndio nikuje nifungiwe choo nisiende choo. Mimi ni mama mzima. Kwenda choo pale mbele ya watoto kama nyinyi, si laana ninawacha. Ywak margi maduong' en ni piny owacho chop singo mar chulogi mondo mi gimany kuma ginyalo dhiye. Pesa ne wawinjo ni ne onego mi
miwa 350,000 iwinjo. Koro pesa no wan waduogo wawinjo ni sani obedo 70,000. Koro county commissioner osebedo gi pesa no, wasebedo ka warito wawinja mana kuom jini onego miwa goto poko chopo no. Kwa hivyo sisi tunaomba, mlituambia mnakuja kutupatia 70,000 na nilisikia DC akiwa kwa mkutano, hajawahi kanyaga hapa. Chifu hajawahi kanyaga, mzee wa mtaa hajawahi kanyaga, hakuna mtu wote ameshawahi kanyaga hapa. Ile kitu tu ni frustration from the office. Ethuolo mar chiegni dwe achiel sani ma kama familia ni mar ji 18 osebedo kojotie bang' piny owacho rem chopo singo mar chulo gi omenda mondo mi gimany kumachielo ma ginyalo dhi dakie. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano George Aoko kowuok e gwenge mag Mombasa. Wadhi nyime. Riwruok mar Azimio koro kwedo mokalo chenro mar budget ma ikomenda mar 2024 2025 malieko kaka budget biro chalo. Kotelni kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kwethno lero ni ponono ni piny owacho biro keto chenro manie oboke maende ogol gi jatend migawo mar omenda to jo Kenya biro hinyore mokalo kaluwore gi pek mar osuru. Kaka jafamo marwa Eric Oenga miyowa lipot, Azimio bende seyo okang' mar kawo hola aoyaye. Ndalo manok tok jatend migawo mar omenda Gideon Njuguna Ndung'u golo oboke malieko kaka budget biro chal, tend Azimio nowuok oko mar kwedo chal mar budgetno. Kalonzo noywak ni mana kaka higa mokalo hik omenda mabiro jopiny biro chuno mondo otwe okanda e yo makare. If the BPS is anything to go by, Kenyans must be ready to tighten their belts because KK regime is coming after them in a second wave of taxes. To the ordinary Kenyans, the Mama Boga, Boda riders, and the people of Mjengo, this regime is coming again with a double taxation plan with increased taxes of approximately 27,000 shillings per every adult Kenyan. Azimio lero ni budget mar romo trilion 4.2 ma olieki gi migawo mar omenda kore lach mokalo kendo jo Kenya mabiro kayo laki e yor osuru. The budget policy statement 2024 is high-sounding, vague with promising titles, but only intends to raise expenditures and to spend what we don't even have. Higa mokalo Azimio nothir kod pend chik mar omenda ma higa 2023-2024 mane giwacho ni ong'aw nengo ngima malo mokalo ewi mano Azimio nodhi nyime gi bago ng'anyo kinde ka kinde. Kata kamano Kalonzo ne ok ochiwo ler ewi okang' ma gibiro kawo ponono ni chal mar budgetno obiro chopo kare kaka oselieke gi sani. They did protest. They organized demonstrations. We were all witnesses to that fact, as a result of which we had the National Dialogue Committee constituted. But Kenyans, what else can we ask Kenyans to do other than telling them, you have done enough? And if they don't listen, then they'll face up to the consequences that were put up. Riwruok mar governors mapacho ka osebedo ka siemo wang' piny owacho mamalo ahinya to wi dwaro margi mar omenda mar romo tayo weche mag dongruok e counties. Ka giywago nok mar omenda ma giwacho ni biro rocho tend loch gwenge e counties paro mane Azimio osiro lwedo. We also believe that the country will do better when we devolve more funds to the counties in line with the constitutional provisions. The budget policy statement suggests otherwise. Kenya Kwanza regime is actually determined to kill devolution. And we must thank the chair of the Council of Governors, who was able to tell it to President William Ruto to his face that this regime should not attempt to kill devolution. Kalonzo bende notwaki wach mar hola kolero ni piny owacho mamalo onego dwok piny miluma margi mana kaka ne gisingo kinde mane gimanyo ombulu. Given the state of the economy and the promises made during campaigns, Kenyans would have expected that they would cut down expenditure and borrowing. The regime did the complete opposite. The Kenya Kwanza regime has increased spending by over 400 billion shillings. Eric Oenga, Ramogi TV, Nairobi.
Jakom duond bura mar ODM John Mbadi ma bende en jaod bura mogwelo kone tend kweth manok e od bura mondo many yore moko manyien mag lego wi jod bura kendo ungo wigi makare motene twak mora mora e od bura. Mbadi wacho ni ng'onyo moro nitiere kuom jod bura kendo dwaro nitie mondo girid tol kata dok ni kwan jod bura ma Kenya Kwanza oniang' ne Azimio. Kamano to Azimio winjore onyis mijing'o mar temo kar nyalogi ma ok wuok oko mar od bura kaka pile. Ombulu manyo wagoyo cha jomoko ni samoro wan be nyo wang'eyo ni the other side nyo nigi namba mohingo to nyo wadwa ni mondo jo Kenya ne ni gin ng'a moriwore gi sirikal e kadho chik ma ok ber ni. Bang' mano koro kata kikelo amendments ni mondo obed ni gik moko ningo loki to ung'eyo ni namba ma un go ok rom. Onge gima nyo mano konyo, so tendwa nyo ng'ado ni ji owuogi. Banana paro ni tendwa koro me bunge, tendwa me National Assembly, leadership me National Assembly, minority leadership nyaka koro ng'iyo yore mang'eny mwanyalo engage go sirikal kopogore gi dhi e court kata dhi e doho. Nyaka koro bedi ni jogewa mokwongo jogewa nyo onge nyo ingo ji 60 kane nyo gibedi ni nyo wabedo gi kura 100 gi wiye. So joge wa oningo be ni ka sama idhi tim go kura e gima lich machalo kama to ochoke gi maber, whip gi otimore maber, ok en gimoro mana me yoro message ne members. Oningo be ni members bedo whipped maber. Inyalo gone kata members an previous parliament manyochani kane an minority leader seche moko ne chuna gone members moro kamoro. Riwruok mar Governors okone komiti mar Senate ni ogikore mar kawo omenda matin ne bilion 450 kaka omenda michwalo ne counties ataro mar dwach piny owacho mamalo kokalo migawo mar omenda to kod duol mochung' ne pok mag counties manosiare. Governors bende onyiso luoro margi ni piny owacho mamalo nyalo duono teko loch gwenge kendo ka ok Senate ochung' motegno kuom higni 5 mabiro loch gwenge nyalo biro duono. Mana kaka Walter Nyambaga lero, riwruok mar Governors bende ywak ni chenro mag thieth sani yulo kaluwore kod deko mag omenda mapok ochwal ne counties. For turning up, I will like nyim komiti mar Senate marango weche mag omenda, riwruok mokelo kanyakla Governors ma pacho kasioji okone komiti mar Senate ok ne giyie kawo pok mar counties matin ne bilion 450. And the council therefore proposes an allocation of 450 billion for the financial year 2024-2025. That is Kenya shillings 439.5 billion as equitable share and 10.5 billion from RMLF as shown in the table. Mabiro mana seche machuok bang' riwruok mar Governors pogore paro kod sirikal mamalo e gwenge mag Naivas kinde romo manyokelo kanyakla tend piny owacho, jotend migepe kanyakla kod Governors. Governors gomedo ni sirikal mamalo nyalo biro tieko loch gwenge. We are not here to demand for more money. We are here to ask for a fair share and really pleading with yourselves as a house that is supposed to protect or that protects counties to stand with us, especially this time round, because we are seeing a trend of taking us down the staircase instead of up the staircase, where in another 5 years we probably will find ourselves without counties. There's a structural problem in Parliament where the Senate considers its BPS, does a report, and the National Assembly considers BPS, does a report. Both reports are taken to Treasury, and there's never a matrix of implementation or consideration of the Senate's views. Governors go ywak ni pok madhinegi kaluwore kod pek mar ngima to kod ting' mowene loch gwenge keto gi kama tek tayo tije mag counties e kaka chulo jotije, bero lwasi mag thieth kanyakla kod somo. The money that is being allocated from 385 to 391, the 6 billion is not enough to pay for our annual increments, our salaries. As we sit here, Chair, counties have not been able to hire ECD teachers across the board. I don't think we have come here to convince the Senate, really. We just come here to look at the budget statement, policy statement, and to add on to it how we can get resources to deliver services effectively. We are very sympathetic to devolution, and we are here by law to protect devolution.
tije momi counties go. Tirango gi pesa ma Kenya chopo mar osuru. Pesa ma dhi counties okoromre gi tije midwaro ni county uti. Kabe no any county tije en kata achiel kata ariyo kende. To nyalo wacho okay. Senators go bendo koni governors mondo ikre mar luoko buge magope e kaka yor tieko ywaruok mantie kindgi kod jogope. The animal called the pending bills, governors. We're giving you money and more money for that matter. But what are you doing about the pending bills? That animal is sickening. Paro mochwal kod riwruok mar governors e nyim kamiti mar Senate biro mana seche matinde 73 tok riwruok mar governors goyande chwalo paro noendo ne nyim piny owacho ka gintiere romo ma Naivasha. Penjo maduong' en ni to bende governors go biro yudo pok mar omenda ma gisebedo ka gigwonyo sirikal mondo ochwal negi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lere mar od bura, Nairobi. Kamano Walter Nyambaga kuom report machal kamano dono kawiyo kata kamano kapok kawiyo obedo kwa yango mokum joma bende no achiel kachiel gi lak seche gi erokamano koi kama okum kete Ramogi TV alilo nyaka no erokamano kum kete Ramogi TV no achiel kachiel ku ke mbui mag Ramogi TV antiere kod ng'at ma bende luongre ni Nyasego kwacho nyinge makare erokamano kum kete Ramogi TV Charleston iwacho ni in bende intiere kende no weche manyien yo makare mago mag ang'icho erokamano kum kete Ramogi TV ka achiel kod Alois Makadori to kod Lavenda gino achiel kichenya koro mga joan kik idhi mabor okoyo matin. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83. Jina langu ni Priscilla Nzaka and I'm a beneficiary wa scholarship ya NCCK. Wamenisaidia nikaweza kusoma through high school kutoka form 1 all the way hadi form 4. Na kwa hilo ninashukuru sana. Ningependa ku-urge my fellow Kenyans wakaweze kujoin katika hii program ili wakaweze kunufaisha wanafunzi wengi ambao hawana ability ya kujilipia school fees lakini they are bright. Wanaweza kufanya hivi kwa kutext jina elimu to 29888. Deco is not shop every day. In my savings nyaka apang mondo mi aus ase understand biashara ni okene ma abro uso pile. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV wadhi e gwenge mag Kisumu kwan jogo ma owito ngimagi e masira mar apaya manyo timore apaya ma Katito kochomo papo nditi ochopo chiko. Ka jomoko mane do hinyruok medo yudo thieth e kar thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Jomoko ariyo bende na owito ngimagi gokinyi ma kawuono tok nyamburko goyogi e kar dak ma Nyalenda. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi e boma ma Kisumu. E wod jotuo masiche mapoya.
Wayudo Irene Mondi, ma en achiel kuom ji 9 mane otony e lak tho e masira makoch mane otimore apaya makatito Paponditi e sub county Manyakach. Amondi, mane masira no oweyo kod hinyruok e fund bamne kod alwora mar dhoge, leronwa kaka masira no nyojukogi. Garinga mokalahero. Odhiya koro ka jopo mbele gian kaka naul. Abet gi gari ta aketo wiya kama ewi gari kama e kom. Aninda to gima winjo. No why? Ui. To ka nini na wafanya. Tanda no gari ya mbele gachwa kama. Kuro toke no ka gari no setu marwane. To anakia kaka biro kae. Ondamo machuok kowuok kuom Amondi, wayudo nyadendi Consolata Anyango kod wuode ma jaiga achiel gi nus kadhi nyime kod yudo thieth bang' tony e lak masira onogo. Gi mere ma e chunye, Consolata kod wuode ma masirano nyoweyo kod obwongo mokuot, leronwa ni nyaka ne rwake od thieth wuode pok oelo kata wang'e. Noidho Nissan to lori ne biro to tiende no muoch mo lose control mo biro kuma ne wantiere mo odonjo kuomwa ma ji mang'eny no hinyore kata ambe na hinyore kaachiel gi nyathina makoro nyathina sani pok pacho duogo. Consolata kod Amondi gin moko kuom jotuo 9 madhi nyime kod yudo thieth kaka ileronwa kod jatelo maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Richard Lesiampe kod laktar mochung' ne masiche mapoya Charles Omogo. Nyoro godhiambo ne kane wachopo e mochari Manyakach kacha kaka ne wasetieko response ne wayudo ka ji 7 emanie mochari monindo koting'o nyathi achiel gi mine 2 to gi chwo 4. Ka wamedo gi 2 mana ochako thogi to koro wayudo ka namba gi ochopo 9. We received 11 victims of the road accident that happened in Nyakach. Out of the 11, 1 passed on in the hospital and 1 was brought in dead. So we remained with 9. All of them now are in intensive care unit, and we are doing everything possible to stabilize their position. Laktechego okwayo derepe mondo otemo lure kod chike mag apaya, wach mane osir kod gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o e yor andika mare mar goyo mos kuma Nyong'o ne ogolo chik ne obila mondo chaka pedha mager mar ndhiyo weg nyamburko ma ibiyud kadhi ataro mar chike matayo yore mag wuoth. We also want to call upon our drivers, that we should be very careful, particularly on our roads. We need to save lives. Nyaka sani kwan jogo ma osewito ngimagi kokalo kuom masirano ochopo 9 bang' ka ji 2 kuom ji 11 mane oringo de kar yudo thieth ma Jaramogi bende nowito ngimagi. Kuom ji 9 madhi nyime kod yudo thieth, 2 kuomgi okete masin makonyo ji gamo muya bang' lakteche fwenyo ni ngimagi ni kuma rach. Komachielo, ji 2 owito ngimagi e kar dak ma Nyalenda okinyi ma kawuono bang' nyamburko mane iriembo e ng'we irititi bayoyo kendo nego kanyo joriemb apiko mane rik dhi nyime kod tijegi e kind masirano. Gari ma Subaru no ayo kachok ka jo pipika achiel miluongo ni Dennis to ne adudo ke base ne bigingo kacha achiel be ne dhi KBC kujo koro ne gari no dhi motuomo gi kabisa kuma instant mangata gwa gitege tho. Driver ni maleng'leng' wacho ni nomer nikech speed mo godo kachok kobiro godo kochomo Kawota ok en speed manomol. Made benian judge ng'ano ni tuo magi miwacho kuome onge. Obila mane ochopo e masirano nobedo kod tich matek, gino mane ochuno mondo giti kod iro malungo wang' e keyo jopiny mane omonjo kendo wang'o nyamburko no kod ich wang'. Apisa mochung' ne weche apaya e alwora ma Nyanza, Alan Mwangi, oyango masirano kendo lero ni derep nyamburko no dhi nyime gi yudo thieth Jaramogi e kinde ma pod gidhi nyime kod nonro. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Masinde mag wang' dede apeni mopogore opogore pacho ka oseduoko piny kwan masiche mag apaya. Kaduol mochung' ne apaya NTSA yango ni okang'no kaluwore kod lipot oseduoko piny kwan mosendiki mag masire seche ma derepe bedo akicha.
Director duol mag NTSA Andrew Kiplagat wacho ni wang' dede go osekonyo duoko piny kwan masiche gi kwan atamalo 50 ka giketo wang' dede mathoth e wang' apeyni mapimo ng'we nyamburko. Oleo ni wang' apaya ma Nairobi Nakuru osebedo kar masiche mathoth ka gimedo wang' dede mag ng'wech ma igeno ni biro konyo e duoko piny kwan lipode mag masira. Very important. Wanatembea kwa utaratibu. And you survive the injuries and kusaidia wagonjwa na kusaidia. Apart from the Mai Road, this is the main road that goes to the western area, and also not western area all the way to Uganda, and not only Uganda all the way to the Congo. So given the amount of vehicles that travel here, it's likely that because of that capacity, and our road is not very big, you can see it's not a 2-lane, likely that can be one of the reasons. It was given that we had over 4,000 last year. I may not cite the exact figures, but overall it was a decrease from the previous year. So we saw some decrease in the numbers. Of course, this is because of the many activities that the government through NTSA is doing, and one close by here is the cameras. I've been interacting with people here, and they're saying they've seen change, that with these cameras on the road, people are behaving differently, drivers are behaving differently, and this gives us ideas of what we need going forward, because to reduce accidents by 50%, we would need to have such strategies that are effective and showing impact. Ringre ng'ato achiel kuom jadek mane osienyore bugo mar mule kar dak ma Manyata e kaunti ma Vihiga ogol kendo tere kar kano ringre jomotho Mambale. Kata kamano piny owacho ok onyalo yudo ringre ji ariyo mamoko ka gisingo dhi nyime kod menyo odiochieng' makiny. Bugoni ne osienyore odhiambo manyoro kendo iko ji adek ka Judith Omondi ni kod ler mathoth. Seche 24 bang' bugo mar mula sienyore kar dak ma Manyata e kaunti ma Vihiga, ringre ji ariyo kuom ji adek ma ichichgoni ne osienyore e bugono pok ogol oko. Jana nilikuwa natembea pilika zangu za kupita, nikasikia jamaa anapiga hapo nduru. Mimi nikashtuka kuangalia ndani, nikapata mshangi amemwangukia. Hivyo mimi nikaingia ndani, nikambeba, nikamweka hapo kwa stand hapo ili mwingine wamsaidie. Lakini hawakufaulu kuwatoa wale ambao walikuwa wamekufa hapo hivyo. Hawakufaulu. Kukuja kuangalia, haki nilihuzunika bila niliona tingatinga inazungukia juu na sijui mahali mtoto wangu wako. Hali ya hiyo tukakaa hapa tukafikiria Patia anaweza toka kwa shimo kama kohai, kama niko hapa nimuone, nimuongeleshe. Patia hakutolewa kwa shimo saa hiyo. Masirani mane otimore odhiambo manyoro ne oiko ji adek. Chenro mag reso jogi mane ochaki nyoro no neno ni ogol ringre achiel mane osechwalie kar kano ringre joma otho Mambale. Tuliweza kutoa mwili moja ya kijana Amandero Patrick Enzeli, miaka 68. Tulimtoa mwendo wa saa 6. Na mimi naongea sasa hivi mwili yake imepelekwa mochari katika Mbare Referral Hospital. County Commissioner Felix Watakila mane otelo e chenro mar reso jogi okumo mokalo bugni mag mula matiyo e tok chik ka okoni magi e thoth bugni manego ji e pacho ka. Zile mbani zinafanyika katika kaunti hii, most of them are not licensed, 90%. Na sisi kama kamati ya usalama hatutakaa kitako tukiona watu wetu wanaangamia katika mambo ya gold mining. Tuko na jukumu, we've got a duty to provide leadership. Tuko na jukumu kupeana uongozi bora. Najua wengine wanafanya mambo kama hayo kwa sababu wanataka wapate pesa ya kuchimudu katika mambo ya maisha yao. But any operation to do with gold mining has to be done or conform to the constitution of the land and the rule of law. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar jower mong'ere kaka Music Association Alliance of Kenya omiyo jatatije maduol mar MCSK Ezekiel Mutua seche 24 mondo mi owuogi apisi kaluwore gi mano ma giwacho ni Mutua osebedo ka tiyo gi marach gi omenda ma ichoko mag jothum. Kaka Lidokeo lero jothum go koro dwaro mondo mi los duol achiel machoko omenda mar jower kaka yor duoko piny kwan mag omenda malal e lwet kembe machoko omenda.
Wach choko mar omenda mar jower medo kelo liet e pachoka. Pesa wapi? Bang' piny owacho kokalo kuom duol mar Kikobo yango ni duol machoko omenda mag jower osebedo kachulogi kaka owinjore. Riwruok mar jower mong'ere kaka Music Association Alliance of Kenya owuok tung' mosuog jatatije mar MCSK Ezekiel Mutua kagidwaro mondo mi owuogi apisi kuom thuolo mar seche 24. Sisi tumeona ya kwamba haki zetu na za wasanii wengine kule nje tunalagaiwa, yani haki zetu tunadhulumiwa kabisa kwa sababu mtu anapoingia kwenye ofisi anaokota hela akisema anaokota kwa niaba yako, alafu kisha hakupati zile pesa, anakula, inakuwa ni dhulma kwetu. These people, they are really messy. Nikech ichalonga moyudo jakuo kisema ko jakuo mi yude gi mwandu ni kata dheri mokwalo ingise na yudi gi dhera mi kwalo defense mo bedogo ni in mibiro mimaka gi dhaneni nyidwa ni monda mi chake nyiedhi. This is basically what Mutua is doing. Koro wamiyo get 24 hours to resign. In case they don't resign after 24 hours wabiro duogo to mondo wami next course of action. Jower go wacho ni Mutua gi Lange osebedo katiyo marach gi apise machoko omenda mag jower kakoro gidwaro mondo mi choko omenda mag jower kamoro achiel kaka yor kedo kod lal mar omenda go. What motivated our fight was transparency and accountability. Yes. You understand? So it didn't matter if we had 1 CMO or 20. If there were 50 and they were all transparent and accountable, we'll not have an issue. But if the solution will come from the e-citizen, whichever formula they'll use to get us transparency and accountability, we are okay with it. The issue is there's money here and there's an artist here. It has to move from this point to how it does, it doesn't matter. Kamane koto chakogo wae, and kamane all these other minor CMOs obedo licensed. Kuro these minor CMOs in wangoni pesa mar management ema bedo maduong to pesa ma wasani yudo dok matin. Emo mi wa support gimi luongo ni one stop shop. Kwa wacho ni one stop shop ni wa support one stop shop or kwa fight these CMOs. And we are supporting the government e-citizen, and we are also supporting a one stop shop. Hatutaki kulipa CEO 1.3 million, CEO mwingine 1.3 million, CEO mwingine 1.3 million, na board of directors wanalipwa millions of shillings at the expense ya kulipa wasanii pesa. Gipuoyo piny owacho kuom yie winjo ywak gi kendo wuok oko mar timo nonro ewi omenda go. Kakoro gidwaro mondo mi duol makedo gi mbadhi e pacho ka EACC okas nonro makamano kendo chuno jotelo go mondo mi oduok omenda mag jower. We are demanding as the DCI and anti-corruption goes to MCSK, the whole board and the management, the CEO and the board to step aside as they are being investigated. Yes. For those who will be found guilty, wapelekwa kotini mara hiyo na warudishe pesa yote mpaka ya wale watu walikufa. Manake that's what will remove cash from us. Gikwayo od bura mondo mi obi okadh paro mar chik motisi ni Corporate Act Amendment Bill magiwacho ni biro kelo lokruoge moko e chenro mag choko omenda go. Tunaomba parliament, kuna kitu inaitwa Corporate Act Amendment, na hiyo ndio inaenda kutusaidia sisi kama wasanii. Hata venye tunaongea hivi hakuna kitu tafanyika kama chairman wa komiti anaitwa Dani Wanyama, Honorable Dani Wanyama, na komiti yako. Tunakuomba kama wasanii, wakati Kikobo inaleta hiyo kitu inaitwa Corporate Act Amendment kwa parliament, na tunaomba pia president tusaidie, we need this thing as soon as yesterday. Gesingo bago ng'anyo mar tipo e pacho kae pononi apisas mag kembe machoko omenda go ok owuok e PC. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu kanto to tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' support jowa sami support ta supporti ti grow. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiechieng' kodiechieng'.
Riwruoge ma opogore opogore masiro sekta mar thieth e kaunti ma Homabay koro wuok oko mar chiwo puonj ewi tuoche mag nyodo kod manyo yore mag thieth minyalo kony godo jogo mani kod tuoche motenore gi weche mag nyodo. Riwruogego bende dwaro ni piny owacho ketenge omenda minyalo tigo e kedo gi tuoche mag nyodo mana kaka itimo ne tuoche mamoko. Ali Abich nigi mathoth. Tuoche ma otenore kod weche mag nyodo nyalo kelo pek ne familia kendo ketho kata keny pone dichuo kata miyo ni kod tuo ma otenore kod weche mag nyodo kendo yangore ni nitie jogo mani kod tuoche ma kamago to ok giwuog oko e yo mayot mondo okonygi. Riwruoge ma opogore masiro sekta mar thieth e kaunti ma Homabay koro wuok oko ka gichiwo puonj ne jopiny mondo gibed kod ng'eyo matut ewi tuoche mag nyodo kod kaka inyalo kony jogo mani kod tuochego, ka giwacho ni dwaro nitie mondo sirikal oket tenge omenda minyalo tigo e kedo kod tuochego. Ne wantiere gi session kata twak makende e weche mag tuoche mag nyodo. Piny ochopo mondo mi owinj pachwa, mondo mi owinj gik mahinyowa kaka joma mine kendo kaka joma chuo kendo bende kaka jogo mosebedo gi tuoche mag nyodo. En kwayowa maduong' ahinya ne sirikal kata piny owacho ni gikonywa mondo mi wa develop policies maber mondo mi wapuonjre kaka jopiny. Mar ariyo, ne en kwayowa ni mondo wabede gi allocation moko mag funds ne jogo ma nigi tuoche mag nyodo. Chenro mar miyo jopiny puonj e weche motenore kod tuoche mag nyodo, riwruogego ne ochako e dhowath malare ka chur bura ma Suba North ka giwacho ni tuoche ma kamago ka ok okete maino kaka itimo ne tuoche mamoko to nyalo kelo pek ne familia mathoth. Miyo watimo wach mar tuoche mag nyodo, ne wayudo ni waonge gi clear statistics gi structure e Kenya and even globally. Onge structure gi statistics mag tuoche mag nyodo gi. Koro momiyo tuoche mag nyodo gi kizungu waluongo ni reproductive system diseases. Koro structures gi gik ma watemo mondo mi watim nikech king'iyo twak ma wabedo godo kawuono gi thieth makiny wabedo godo kiny. We want to have these statistics mondo mi okonywa in developing the structures in matters policy development. Weche mag nyodo gin gigo mongen ahinya e ngima ma dhano. Sana sana mwalo wa kumwayaeni ka ng'ama dichuo oyudo nyako mosiepne magiloso go kiny magichako dak to weng'e te mag piny rito mana mondo ne ka nyathi mamiyo omwonyo wino omwonyo ombulu to ka ok otimore kamano to koro chako kelo tungni mang'eny e dak ka nikech chutho waketo nyodo to gi nyuol mar nyathi ni gigo makore mbagi mba to kwa ng'eyo ni wan gi tabu koro wanyalo ringo wadhi kuom jowa mar jolony. Jogo mani kod tuoche mag nyodo bende kwayo mondo kik bed kod wich kuot ka jiwogi mondo gitim limbe e ute mag thieth mondo many kaka inyalo konygi. Ka dipo ni winjo ranyisi mag tuoche mag nyodo, wakwayo ni kik gibed maluor. Kik gibed maluor, gibi osuptal mondo wechegi oyudre chon mondo thiedh chon. Joma inyalo kony ka gibiro chon e osuptal. Tuoche mamako nyodo kata mamako joma mine giluoro wacho bedo pento ka ne wayudo thuolo mopuonjwa mondo wang'e kit ngima watim screening mar kansa chon to ok ne en mana mar mine kende, tuoche gi mako nyaka joma chuo duto te. Ali Abich, Ramogi TV, Homabay. Machiegni weche mag ohala, kaunti ma Kisumu kotudore kod kembe mamoko marito alwora osidhayanga twak mar chako lando injiri mar puonjo oganda kaka ginyalo rito alwora kokalo kuom wito yugi kuonde mowinjore, loso mwandu kuom taka mochoki. Giwacho ni gifwenyo ni oganda pod onge ng'eyo malong'o moromo ewi kaka ginyalo tiyo kod yugi e kelo yuto moloyo wito gi aoyaye. Jalup gavana Matthews Oyulo yango ni gichako mar kelo kembe minyalo tere yugi mondo menegi ndhadhu gino magilero ni biro kelo ne jopiny tije kod yuto. Meneja mar boma Kisumu Balawanga otielo ni mondo githir wach wito yugi aoyaye gibiro chuogo wang' dede CCTV e sub counties duto ma Kisumu mondo konygi neno kendo ndhiyo jogo ma lilo alwora. As an individual, you can actually earn from your waste, and if you are not interested in earning, you can empower a certain group of people within our society to be able to also
create legitimate sources of livelihood. As MTAGA, we are here to stand in solidarity and also just promote the aspect of integrating innovation and incentives and, of course, education and awareness in ensuring that people can take action and responsibility for their own waste. So thus far, we have done awareness to over 4,000 people in Kisumu County. We are happy that in the numbers that we engage, we have also worked with the city to ensure that material recovery facilities that are able to recover recyclables are set up and optimized for value addition. We also involve other sectors like agriculture, because we have a lot of biodegradable waste, and like the vegetables and so on that you produce in your kitchens. This waste ends up in the trash, whereas it can end up being used for mbolea. Weche mag tuke timba goko mag KCB RFC biro rakore kod Kenya Harlequins e tuka goko e piem mar Kenya Cup e lap mag KCB Sports Club Roraka gi kod rani. Timba goko mar KCB pod ok owito tugo moro amora ka giseloyo tuke aboro duto ka koro gi namba 2 e mesa mar tuke goko e pacho ka gi points 39 e tok jotelo Kabras man gi points 40. Kocha margi Curtis Olago wacho ni gibiro mako matek dwaro mar loyo tugono ma gi kodira tok timo ikruok makare. Andro Monde bende lose wacho. Having won most of the games, the boys are psyched. Every challenge that comes to them is a new learning for them. I feel everybody's ready to take up Queens on the weekend, and it's a matter of just the day coming in and everybody pushing and giving the 100% and seeing the results. We'll build from Queens, and then the other weekend we'll plan for playoffs. We need to focus ourselves, get ready, be strong. Mentally, the biggest thing for us is just to build their mental capacity. If they're mentally strong, we'll be able to take anybody who comes our way. Kwa Ramogi kamano kuom kete Ramogi TV chakruok nyaka giko mana mapiyo piyo jogo mabendo osebedo kaneno achiel kachiel kamano Linda Chieng kama intiere Riziki Kanze Valeria Tieno Jacques wananeno ote Marikaendi Alois Makadara kamano Victorine Aluko Samuel Odhiambo Magote duto mayudo maneno achiel kachiel kuoke Facebook page mar Ramogi TV Faith Awuora Dero Benson David Lynette George Norin Shali Livenda Lovis Rosso Nyango ka achiel kod Liam Wadesido maneno achiel kachiel kamano kuom kete Ramogi TV mana makelo giko mar mi weche mago maikoni chenro mar angichulo parni kendo kuchako mosade abuchaka duka indi kod weche manyien chenro mar oimore nyinga Ochengi Manuel Jaluko marwa en Wilson Ocho.